Jokanyanam, amosu duto biuru. Moket kaini, unu nene, unu paro nenang'o. Mok nyuka, ma chang'a. Jomodh chang'a, ok chang'a, mosuru. Ma busa. Jomadh busa, mae busa. Mae busa. Jomadh busa, joma madho busa, ma busa. Busa ni, jimadhe mamadhe bwana. Iluongo ni nyuka mokethore, kata nyuka mowichore, ma busa. Joma madho busa ting'o lwetu malo. An busa ok amadhi, lakini ahero kuon busa. Dong'ero kuon cha, kaka itedo kuon cha mit, lakini busa to ok mitna. Busa ok adwa. Jomagi mamadho busa, busa en kae. Busa ni ndeme itede kama, kosetede kama teno busa ni golo busa, golo chang'a, golo gik mang'eny, mae busa koro. Jomadh busa, mae busa. Joluo ma Uganda, ma waluongo ni busa. Busa ni is a traditional alcohol. Inaka kama uji. So joluo ma Uganda, joluo ma Tanzania, joluo ma Congo, joluo ma Tanzania, joluo ma Ethiopia, joluo South Sudan, uluongo nang'o busa, kata traditional alcohol. Uluongo nang'o kong'o maru uluongo nang'o. Joluo gi mar ok jo Kenya, joluo moko mantie opogore opogore kamono, kong'o uluongo nang'o gi dholuo. Kong'o kaka busa.